ka gi ka. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, wasewuotho mbaka oromo kawuono luoro piny wachopo nyaka Denmark Kisii. Kata kamano mane mit mbaka kaluwore ni jopiny bende nyaka wawinj ane pachgi kotudore kod thuon wach ma watwako okinyi ma kawuono. Wadong' kod dakika matin kende twaloro twak mar okinyi ma kawuono. Rose, adwa ni lose wachni mar limbe mar limbe ma bende jonyuol sani koro lor skul ponono gisepango ni wako nyithinda dala we akone nyithindo kata akone nyithinda odhi olim wedega moko. Bende ma esa mar limbe kachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo ka watieko. Erokamano ahinya Joyce. An gi pacha mok sama janyuol onego bed ni tero nyathine limbe. E ndalo nyaka ne higa ni chakre nyithindo osebedo ka somo. Janyuol osebedo kibet kode kuom ndalo mang'eny en wigi ariyo ka giloro skul. Nitiere characters moko mikia kuom nyathini. Characters gin kido mikia kuom nyathini. To mae sama onego bed ni bed piny tigo igo mbaka gi nyathini tiwinjo kaka owuoyo to nitiere gimoro misomo kuom nyathini ma nyalo kata konyo japuonj e yore gi mag somo. Mar ariyo ewi limbe gimomiyo adagi nyithindo mang'eny ratichgi osebedo kiketho. To pok wabedo thuolo mar go kodgi mbaka. Mae sama onego bed ni nyiso nyathini gini gi gini rach, gini gi gini ber. Nyathi dongo ka ng'eyo ni yani an kaka nyathi gini katimo kata gini konyisa to rach. Koro nyathi bedo thuolo biro nyisi ni janyuol mama baba ng'ani no nyisa gini gi pachi ini neno nade. Yiena mondo achiw example mana mapiyo piyo thuolo marwa rumo. Example en ni ang' nung'uon nikech achiwe live. Nyithindwa mang'eny osebedo ka donjo gi miluongo ni LGBTQ. To gidonjo nikech ok hero margi. An janyuol kaka ini janyuol pok ibedo thuolo gi nyathini mar go kode mbaka e gigi. To gima lich en ni wede matero gi jotije matero gi ma gibedo godo achiel gi. Magi jok ma rocho ratichgi momiyo gidonjo LGBTQ gi. Thuolo en mar janyuol mar mondo go mbaka gi nyathine sani. Erokamano. Iwacho ni nitiere programs moko minyalo sumo ne jonyuol par mana mapiyo piyo kwatieko. Erokamano. Wan gi programs mag somo matimore online miluongo ni remote learning. To wapuonjo mana nyithindo weche mag computer kata weche mag technology. Ne janyuol manyalo gombo mar mondo nyathine obed enroll in these programs. Onyalo goyo namba 07 98 14 28 66 07 98 14 28 66. Erokamano ahinya Rose Okech, janyuol kachiel kod japuonj